2022 elections in Migori, we want it peaceful. Promise me, sir. Do you promise me to give me that peaceful election? Yes. Okay, thank you so much. And I have understood the content of this code of conduct. Swear to respect and abide by all the conditions of the code. And to that end, promise to undertake objective and mature campaign free from advantage candidates. When they plan in the night where to attack, she does not know. Our county, Mama County today. Kingwara. Bine. Ritani. Ella ne konya biro. Momio ngani gini. In case there is a problem. She does not look for Migori. We're going to be on top of it. We're going to be on top of it. We want every candidate to... Agoyo erokamano kabisa no dichieng' makawuono ne wabiro ka for the clearance mondo Opuodhi gi jo IBC mondo koro miwa thuolo mar dhi campaign. Kendo wamor ni Opuodhi gitimonwa piyo wagone gi erokamano. Singore ni wadhi goyo siasa mamuol, siasa mar hera nyaka watieki. Kendo agombo kwayo jo Migori ni gikonya e lwenyni nikech ang'eyo ni ka Nyasaye oyie wakalo tarik 9 dwe mar 8 tadhi timo ne gik moko duto masesingo negi eru. Gavana nodwaro ombulu kuom jo Migori kendo nomiye kaka gavana. Kendo adwa wacho ni en ma gavana mokwongo mar Migori. To an bende kaka Ellen adwaro kom mar woman representative, telo mar mine. Koro agombo ni mondo jo Migori okawa kaka Ellen. Ndalo moko naneno ka Professor Kamar nodwaro kom to chwore be dwaro, mano yombe. Kata do chunga to kanyalo go pap moyombe tagaga be pod ainga. Koro agombo ni jo Migori okawa kaka an. Nying midhi yude debe en Helen Adhiambo Odie. Mano e nying midhi yude debe. Raila dwaro kom mar president, an adwaro kom mar woman representative. An go mbulu madhi gone to support to kang'na wuoth mang'eny ahinya nikech ung'eyo ni party bende nitie. Party nigi kaka gidwaro, an achung' kenda, an gi chama ginene symbol na en rabuon. Koro adhi mana manyo ombulu mar jo rabuon, ma joma dwa chiemo mang'eny ka dwaro mondo igi okuod maber biro ira kata miyo gi nyuka gi rabuon to ng'ato ka ng'ato ouso sera ne. Joge nama apiem godo e kwa. Gikre ni tarik 9 dwe mar 8 kase yombogi kaka ase yombogi gini. Gibi giunga wati mondo wager kwai ward. Tadwa wacho ni onge wach mar 6 piece. Siasa masani idhi yier ng'ato kod sera ne, ok yier ng'ato ni en ja party motegna ahinya, bende ok yier ng'ato ni ong'eyo ja party. Iyiero ng'ato kaluwore kod gik modhi timo ne jopiny. Miyo akwayo jo thurwa ni wach mar 6 piece onge
e luo Nyanza ka waduto te wan joge Raila Amolo Odinga, kendo onge ng'ama dhi pingo Raila e kome mar ker. Waduto wadhi gone kura. To piny ka jopiny dhi yiero ng'ama gidwaro.